Anyuola moro e kaunti ma Kisumu koro nigi lit gi kuyo kaluwore kod rochruok mar arita kwe gweng' ma Kisumu bang' ka oneg wuongi. Nekni kod mamoko mosebedo e gweng' ma Tiengre omiyo jogweng' otimo romo odiochieng' ma kawuono mar sumo paro e wi weche mag arita kwe e gwenge mayudore Central Kisumu Ward, Kisumu West Sub County e kaunti ma Kisumu. James Okoth nigi mathoth. Ei sekond abich pacha oparo gik moko milion 1. Kech ka koro ng'ato samoro biro gi lep polis to maybe awacho ni samoro gin polise moko. Koro kachaka chich to gin ji 2 then gin gi pala. Lwasi mar kuyo okwako dala jaduong' Edward Otiende bang' nek mar wuode jumbe 2 mokalo. Austin Okudo ne olalo ngimane e lwet jonjore mane omonje sa 3 mar otieno ka gimanore kod bunde kaachiel gi pala. Kuom pacha taweni bunde cha en gimoro mibuogo wago abwoga. Samoro gidwa kawo gimoro nikech mabe duka. Koro an kadhi e dhot cha tawinjo ka bunde omor. Tawacho ni maybe samoro ma gima ng'o. Koro an sama bunde omor ni ta an agora piny. Tawacho ni jogi eri samoro goya. To komuocho bunde tal abet piny to wadgi cha olwar e wiya. Koro atho gi sweta wadgi norwako sweta moting'o simni. Atho kode ma kai koro kalosi alinga to wadgi ne mago koko ogo kagimo gonduru kagimo loso gi jogi. Koro an kaka na bet ko wadgi dwa mowinjo ka bunde mar 2 kendo chak muoch to chikore. Mana we to na we kapudo gong'ang'ana gi jogo kech an na chikra. Koro kakalo dhot machien mondo mi awuog oko. Tawinjo kogo lisasi moro kendo. Koro bang'e kaduogo mar mondo mi ang'e nikech an ang'e ni gidhi kode. Ta aduogo to ayudo kon oninde dier ot kanyo. Anyuola ne yuak kaluwore gi lit ma gin go kod fuok ma wuodgi oweyo gigo. Gitimo na malit. Nyathina no nyocha nyathina man nyocha bet go piny manyalo pimo ga 1-2. Nyathina no nyocha nigi mpango makata Disemba ka nyocha opango ni odhi korgi chiyo wadgi maduong'. Oweya gi nyathi achiel pokoro mokata higni 2. Makata kada chako rito nyathino kenda podakia. Kata kamano, giwacho ni nek mar wuodgi en mana achiel kuom midhiero mar rochruok mar arita kwe osekelo e alworano. En gima lit ka nyathi dhi adhiya malit kama king'iyo. Kendo en gima ber kata matin. Wawe man Nyasaye lakini Nyasaye ong'e gimoro amora. Kore wakwayo kwe makenda arita mondo bednwa kare. Kanyocha wawito kijana matiyo matek. Jogweng' koro odak gi luoro, gino momiyo gibiro kanyakla mondo gitim twak e kindgi giwegi e yo mar sumo paro mar neno ni gijiwo weche arita kwe e yo makare. Nyaka koro wariw pachwa kanyakla mondo wang'e ni to ere kaka diang' wa ng'i jogi nikech jogi gin mana jok ma moko wadak go machiegni. Koro nyaka wang'i kaka watudre gi jowadwa mwadak godo mondo wang'i kaka weche mag tong'o ji gidok chien e alworawa. Kata ka dipo ni wanyalo empower nyumba 10 or kaka wanyalo loso teams mag kijende manyalo konyowa e weche mag arita kwe mondo mi wane kaka wanyalo curb or wanyalo reduce wach mar insecurity ni mondo mi wabedru gi kwe. Simon Osegi Orwa en ruoth ma Central Kisumu location ma osingo tiyo gi jokanyo mamoko mar medo kaso arita kwe e gwengego. Wan be wan gi chenro magwa wan kaka gi nyumba 10. Wan gi village elders, wan gi assistant chiefs. Tich gi maduong' en ni wayudo information kuonde ma jogo nitie. To wakwayo ni jopiny bowuog oko mondo konywa kaka dwa mak jogi mondo mi gweng' obed gi kwe. Rochruok mar arita kwe e Central Kisumu Ward omiyo anyuola mar Austin Okudo yuak kalure gi nek mar wuodgi kendo jogweng' koro riwre kodgi mar kwayo apisas mag arita kwe mondo oresgi kalure gi midhiero magikale kinde ka kinde. James Okoth, Ramogi TV.